gi governors wach pesa ma Fred wacho ni nyowuok ma jatend piny nyomiyo gi singo mano ko ni adiera makende en ni kata wan bende watimo ang'o wahinyore wathemba gimomiyo gihinyore ok ni ne giyudo kacha kani nono kaka jalup no osebedo kalieko cha kacha ne ni ane gi gimoro en mana ni budget ne giyudo koselosi to budget kane giyudo koselosi to nitiere gik mane pesa onego tim nikech budget mar sirikal koselosi to mane en choko mar osuru bende kosebedo kaber nikech king'iyo higni 2-3 mosekalo yuto mag ji nyodok piny nikech weche mag covid pinje ma bende samoro jamiyo waga hola mayom mimiyo wadiro nwadira pesa kwadwaro cha bende nyote mang'o wanyong'onyo lwetgi kendo koro chopo wach Ukraine gi Russia manyo gore mabende omiyo gik mang'eny weche mag mo weche mag cham mawuok kuondego mang'eny mabiro kuondegi nyodok piny koro iyudo ka KRA nyomi target manyo konegi ni un bende chokie uru ye uchwale lwetu mondo chokie kar monyalo mondo kosebiro to giko dwe mar achiel ka wanyalo bet piny twang'yo ni to koro counties wamiyo gi adi to bende wadong gadi nikech mano kende kaka ditimore nikech adira makende en ni KRA kata osebedo ni choko pesa to pesa magi choko ni ok chop kuma nonego bedi dwaro chope nikech yuto magi ji mapiny kata king'iyo mna sekta wa mar fuambo gi keyo ni ji adi ma higa mokalo